Ojuang. Ineja omabe. Ana omabe. Bwana kawuono an nitiere gimoro mosechanda bwana. Ang'o mosechandi mari? En simbe masani. Imbe gino sete mako dhogi. Omran simbe masani gi odhiera bwana. Omari simbe matinde. Iyudo ni seche moko inyalo pakori ni adwa chajo simu ni kawuono. Iwacho ni kawuono an ot ka kuma dhi onge wa charge simu. Bwana ikawo kata ngeso moro iwacho ni bwana adwa romo simu ni mach. Mi pakri mi wacho ni kawuono simu ni dwa yiena charge. Omera kore kit charge simu for 4 hours. Ikita. Mach charge kendo fast charger. Charge meri charge simu. Omera 4 hours ni simu ni. Kidhi ng'iyo simu. Simu kore kane ni 40%. Simu pod ng'ich dhi. Simu ng'ich. Kaso yudo kane ichaje kamano to tiko ni mach nyaka mane token. Omera neni idhi chajo simu miwinjo maka koro mete ma ywage kocha. Ni tit. Omera token koro to simu pod ng'ich. Simu onge. Ye wang'ati mo simbe masani. Kaso gimoro vidhiera kasani umari. Iyudo ka simbe masani gi. Ni charger ni wuon ma ingoyo tok charge. Ineno simbe gi tinde dwa mana ni ati ne iwilo negi kebo. Ing'e gima oketho piny ahinya. En charger mobiro miwuodho ni. Charger mar router gi header. Awinji. Koro iyudo ni ati router to in go to header okethore, to samoro header in go to kebo okethore. Koro ni ati header ni to tiyo to chuno ni nyaka idhi mana ikaw mar jirani ni ema simu dwaro. Mari kia iteno idolo kama okawe. Omera ne kitiene matin ni mari ma ot no kitiene matin ni olal. Koka simu buok ne to kiweteno simu ok winj mach. Kase yudo ni yaw mari. Neno chaja makoro tinde sani chaja go simu ge. Oyaw pier simu duong. Charging port mag simbe gi tinde dongo mer. Omera pier simu duong. Chaja ok owinji. Kori gimo biro go fine. Oduong ma kori kia ni yaw. To simu ni o type C. Koso ka opindogo koso ena manomol. Kendo mari anda nyala wacho ni ya. Ino simbe machon ka. Kare na ikano mach. Simu machon wirigo. Kaki neno kata moko mono nigi tungere. Mama cha simu makani choni mach. Wikadi. Podo wana nage mach. Simu poko kwa imach. To parene mano. Wikachel full. To parene mano. Kaso be. Minenu wikachel ni. Be ni charge mana didi. To charger badi. Charger bachiel. To parene uwinjo charger no. En kichwani charger ni pu. Osebuok. Uwinjo charger. Mineno makondiko ni ta baringo kama orome. Oserome. Mineno kondiko ni charging complete. Koro wuona simu masani. Simu masani mechwone ke wuodho ne bachiel. Yani wuodha mach. Wuodha charger simu ne. Bachielo selwan. Kasane yudo ni ya. Nyaka charger monyiyo godo simu. Nitinde koro simu ok dwa. Awinjo ni gidwaro fast charger. To fast charger no. Fast charger no te minyalo keto yawa kata do bedo fast charger yawa. Simu me charge the 2 consecutive days okipudho man. Yawa kata charger no dong de wang. Te gima dira de simu masani omari. Simu kata charge. Nito ni okopong ni simu ngima nani. Me wacho nito koro simu na teme nango. Kasto simu be ni silent mode. Simu ni silent mode. Ineno machonje kani icho charge. Icho charge ni. Klung. Ngima bari gimona soka. Kasto kichake wuodho klindong. Masani. Kasi simu ni ya. Ni okwadore tipenjo ng'ato ni. To simu ni eno ko wuoni akete silent. Kasi angisi moro mari. Neno simu neno machon ka. Ing'eno mari neno simu mechajo. Kopono buok matin ting'e ni yawa kare simu ni kare winjo charger ni. Makata mara charger machaje koro chunye duoge checho. To simu masani ni ng'i kama koro ikia kata charger tiyo kata koro charger ni rito mana ne mondo ndek koloro ne kiane 42 Kaso to gima nyaka gima duoge Yore. Sani kende ging'iyo gi charger go. Ging'iyo kod gima koro giloko. Simu masani machok buoge. Ok buoge. Ni kete ma ok buoge. Beki chandi ni ati ni kiani simu nyalo wang. Charge ma wang. Be inyalo keto kanyo kinyi kidhene otieno kidhene ndo saa achiel. Kinyi tiyo saa 12 en mana 10%. Tineno machon kano poni obudho mach. Dong betri ye kuo. Iseneno betri Nokia. Kwanza mach rome piyo. Mokuodi makoro. Miyud ko kuot kama. Okuot ni. Yawa sani inyalo kata chandru ni yawe akuode betri this year.
ichwo kama kare wach kuodo betri be noseng'adi yawa teknoloji bodhi malo. Iseneno bisani seromo gi wawa pinje diere biseromo gi smartphone ma betri ne okuo. Onge ne iyo padore pile. Iyo dwer pile. Ne yarruoke moyarore ni. Ono medo mabamba. Medo mana yarore ni. Medo wang'e to yom ler. Wang'e ler gwero kama. Iyo ni. Nyomera sensitive. Kiting'e kata kia kod gichien. Inene mabor. To ni mondo mi ing'eni ya. Ineno chon kani idwang'e ni powerful. Betri gine charger ni powerful. Iyudo kokuodo i betri. Donge betri kuote wacho ni betri ni karo kethore kare mache mowinjo. Mache morome. Miwinjo ka ng'ato wacho ni ne charger no kik iwalgo nyocho kuodo betri nyaseme. Na betri nyocho kuodo betri nyaseme ka. Makata mari no tango. Koro nyalo kuode. Ineno makichwo mach matin tigolo. Iwacho ni gitanguru gichaya. Masani katewe mana simu 4 days. Ok winj mach. Kaso yudo ni simbe gi ng'eni tang kodgi. Ing'eni simbe gi gimomiyo be koro charger be koro tang kodgi moko ketho charger. Moko wang'o charger. Ka moko nitiere ma pot gi wang'o charger mari. Ido ka charger to dhi kanyo ka ler ndi, lakini simu mochuoe umari wang'o charger. Otimo virus. Akwalo ni siri no. Akwalo ni but ing'eni simbe mag baton ka bene onge gi virus. Gin ne gionge go. To mana matinde gi. Ni kata mana baton matinde gi koro ne loso ma onge ariol gi. Ni bende koro ni koro ni gimbe wang'o charge. Adier. Ni koro ni gimbe giwang'o. Ing'eni nyalo wacho ni baton ni to kok te wang'o na charge. Nyaka baton masani be wang'o charge. Mine ni loso gi wang'o charge temani. Inyalo sayo ni amato tin mok. Ano kanya temo an simu zeola an sani kura an gima dwaro aro mana nyiewo desktop. An to koro gima neno sani simbe gi gima koro gidwaro nikech gima safwenyo ni charger gidwano kan ne gima ng'eny achiel ok rome iwinja koro charger tidhi kano mang'eny nang'o to ing'eyo kaka dong ineno charger samoro in gachiel e odi kanyo koro in itim nang'o to kopo ni gin gidwa loko charger in to simu idwa loko nang'o nikech ing'eni simu be expensive ok dibed ga abiriyo. Ing'eni gima simbe gi ok ong'eyo en charger ok tich achiel. Nyalo bedo gi charger to samoro charger oro nyaka data. Dong kata cable dong ineno ka oro data. Koro en odwani manie to ni eno cable no music mana ka charge. Eno wene cable timo tich achiel. Mara cable oro data. Cable oro data, cable charge simu. Kwach be jomoko kwayo oko kujo. Cable no be ni mari set nyaka simu. To kwach be kwayo oko kujo. Koro cable achiel ni en oko. Bwana simu watimre uru maber bwana watim udwar charger achiel bwana simu ine mwawuoyo kod simu bende wang' ni orome. Simu kata koponi ati charger setemo charge 2 hours wuonri kata ni pong by the way wuonri ni pong kata ni pong koro charger no ng'eni beto ni wang' charger yao ni wang' charger pare ni yudo ka samoro mari charger ginene cable no kwa odhi tiyo kamoro donge cable koro ng'eno duok cable ni ot simu chato kia mano to simu nyalo ng'eyo mano cable biro koling pi simu be kong'eyo ni cable no kwa no gichecho kumoro donka duo kuchechi kwanza ng'isie gimoro ineno cable be ng'ene riek korachar to korachar to ti kode oko duo korachar ok duo kolir kibisoni gimubergo ing'eni kogolo macho ningo bed ka owuok ka dhoge rateng' koro ige gima moro gi chajo simu iso kebore kigolo pod rachara ok fweny koro kata ang' koro ibiro kode ka iwach ni samoro wat na kwa cable donge koro duko kode ot ka migo ok ding'e neno mana ni ma cable nicha koro ing'eyo gimogi ng'eyo ni cable ging'eni moko tiyo oko samoro chwe kamoro samoro go yudo simu moro ma macho ok rom omero higo mari mopong kore kobiri idwaro charge smartphone koro ot kano chako tigi smartphone to kodonge wang' wang'ad gini wadwa charge simbe wa imbe kawuoni checho kawuono adwa tema ing'e gimoki ng'eyo mari ineno cable gi tiga kiketo gi be ineno simu tiga ka biketo ing'eni simu kiketo konindo kaka nindo flat no ndise mtimo komo kuwinj mach nyaka tene ndi moko mikungi teno kala tas kata betri ne miting'o malo magulni kata dolo charger no idolo charger no kata so ikiri kani ko
Ne, kwa simu moko keto. To andunga seti kumicha simu. Simu moko keto ne ya. Ne, sami tu ne gini nento link kama. Olinga okobogo olinga ni. To kere ko kebo ne ere ko kebo ne ko ni vu. Ko ni vu. Si njugi. Angeyo. Kuro inano kuro gimaduka fuenyo. Simbe gini nche gibani giriek. Lakini kebo be kuro sa fuenyogi. Jomoko moro inyanyo dho kebo ni mondo bed maduong'. Inyanyo ne. Kuro kich soka ya tore kore. Ore odonjo to kata nyisi gimoro. Gimaduka fuenyo kendo mari. Ineno kebo gi gimoro mana gisimu mamake matek mamuke ni. To dongi ng'ini ya. Simbe moko dong kaka nasikuni cha ka dhoge osebedore. Kuro kebo donjo to wuok. Idonjo to wuok. Obet ne. Kuro kata chuone kebo to kebo no boko winji. Koro gimwatem funde simbe umbe die uru dho kebo. Tingeno mari gimoro ok dho kebo dho gini. Gimoro wiwiloka. Bingeni poto mar simu moko ndie moko simbe gi moko ndiero ma charging system gi osewa. Owang makisoe kebo mapod nyien, kebo no be wang. Mano to koro message ne joma chiwo ga kebo oko. Gitang. Tingeni kopo ni kebo ni owang oko. Tinya duogo mi wang simbi. Inyalo wang simbi. Inyalo wang simbi. Kwa samoro be yudo ni kata ko kiwango simu. Simbe moko nitiere manigi buru. To dong nitie sane jwala mibogo kebo. Mano be nitie. Inyalo so. Ikonge soyo monde. Timo nang. Ikaw kebo. Dong ina dho kebo cha. Tipo gi jwala eno chalo sellotape. Ichwade dhoge kanyo kasto kisi chwado tisoyo. Koro kata koponi atiye kachane nigi buru. Buru ok mak dho kebo. Koro buru go dong sellotape ma. Dong sellotape. Koro dong ina nuka sellotape cha odonji buko didi. Dichiel. Mar simu cha. Kar charging port. Ma itemo wacho ni koponi ichuo kebo cha gi sellotape mane piero no. Chaki golo to kone ko beni tiyo gi sellotape ni kendo. Dong mano nyiso ni koponi ne buru ne nie simu cha. Dong ngeni sama sellotape ruche to dong wuok gi buru cha. Koro igolo sellotape cha. Mono kuro buru ka odhi. Nikech kati ngi gima timore. Ineno simbe gi betang kodgi. Ingeni kebo ok ginyisga ni gin gi buru. Wana mano to kore gi mana. Ok ginyis kebo. Iyudo ka samoro kebo kichuo kanyo kama, kebo weno dhi kama ler. Kare simu nigi buru. Simu kare nigi buru. Moko be iyudo ka gine gi nosewang'. Charging system gi nosewang'. Omera to king'iye gi oko omera simu nyien. Simu nyien. Omera simu nyien. Kare en kata 6th hand. Tudonge. Alafu iyudo ka ne nyaka cover ne ma oko. Pod nyien mapok nogwarore kata. Kare cover to loke. Kato gima dhiera. Akeni gini badiyo mare. Akeni biseka fwenyo gini. Ne? Bingeni kata mana simbe mne ni chajo gi. Nitie moko ma kebo mor ka chajo. Ipani simbe gi pogore. Simbe opogore. Nitiere miyudo simu maber ahinya. En miyudo ichajo gi chaja maduong' ne. Chaja ni yudo ka en simu moro matin to chaja to duong'. Omera checho no yabo kebo no benjo. Omera kebo no be. Ne to otero mach piyo. Okobudhi. Iyudo mana ka kuro mach dhi kabich. Iyudo ni 5%, 10%. Piyo sepong. Lakini kiyudo simu ma mose charge gi chargers mang'eny. Kato gima doga fwenyo. Wach wang'at nwa gini wale. Palene ya. Ineno simbe gi. Omit mana chajo gi kebo mokwal pare. Okawuoni, poke fwenyo gino. Rier? Ino ke kwalo kebo ka jirani. Chajo godo simu. Gino ibro yudo ka pong'o piyo moloyo kebo mitiyo go diap kwalo ni sirin. Odho te? To dong jirani kane ke gine okodho timo kama. Kebo ne cha. Kare ng'ad gino wadhi.